To koro Davji gimoro achiel mabe timore sani wawuoyo ni weche gi achiel kachiel. Gedo osetimore maber e kaunti kendo imbi yie ni gedo to osetimore maber. Do mano tiyie. Okay. Mano osetimore. Koro kar ndiko ji ka endie manitiere lweny. Okare mano kende gimonego gol kanyo. Koso kuku mar wache nango kan. Kichi wacho ni ise gweno tise ogwang. Gedo timbi yie ni county osegero stende kuonde mopogore. Yes. Jomondike iye ni mae kende shida. To kochuno ni nyaka wachi gini dok mana nyaka sirikal maduong' eka ndik ji. Okuyode ida yo indiko godo dakteche. Mondo mi dakteche obede kuonde ma oger gi counties ogogo. Davji. Awinji. Hey. Kuri king'iyo kaka osetimore igni gite. Giwacho ni king'iyo kuonde ang'wen. Wang'iyo mokwongo wach mar gedo gera hospital, building, brick and mortar. Iwacho gini White Elephant Project. Mago osetimore kabisa ni mar governors gi jogi te gin jo siasa. Giboiso ji ni wasegero hospital. Mar ariyo en jothieth. Jothieth nyaka bede hospital mondo thieth otimre. To sani kaka gik moko timore ni ka sirikal mamalo temo ni ndiko, to sirikal mar counties bedo gi koko. Sirikal mar counties be onge pesa mar ndiko. Koro nitiere ywaruok mabede kinde ka. To ng'ama hinyore in this process en japiny. Nimar en moko yud thieth. To ma bet timore kendo king'iyo equipment. Kapok ne king'iyo before managed equipment services ma wacho ni ne en kuo mar adhara. Nimar national government know that their project wacho ni gidwaro equipment magitero counties. Gi king'iyo ne ni mondo obed gi modern equipments ma bok konyo jopiny mondo yud thieth kaka dwarore. Lakini nikech ne onge nyalo counties, iyudo kaka county ma Kapenguria nochulo karibu milion 300 to nokoyudo ICU machine. King'iyo county ma Homa Bay nobedo gi MRI machine igni 4 ma ok nokonyo ng'ata ng'ata. King'iyo county ma Meru nobedo gi machine mar ICU ma bende okonyo kata ji nikech ne gionge jothieth. King'iyo county ma Isiara mantiere Embu ne gibedo orthopedic unit ma obedo igni 4 to magi millions. King'iyo MES project ne million wadhi 63. Koro nyiso ni kare gibedo gi budget maber mar ndiko jotich gi equipments to dokonyo jopiny maber moloyo. Davji ma ndie kama weche nitiere nikech awacho ni imbi